Jumbe adek tok kambi mar Royal Media chiwo ranyisi mar familia moro manokoso kar dak kaluwore gi ywaruok ewi lowo e gwenge ma Nyabigene, Mosocho, kaunti ma Kisii. Familia no koro nigi mor wira ni kanisa kod jogo ma chunygi ng'won nodonjore mar resogi. Ywaruok ewi lowo ma kamano nochakore higni 8 mokalo kendo nomiyo omuk ute 3 mag familia no, chal manochuno Agnes Kemunto kod nyithinde 7 bedo e koyo kuom thuolo. Kata tok yudo kar jot, jotend kanisa no owacho ni pod nitie dwaro mar yudo thieth makare ne nyithindo kod sirikal bende mondo orang kendo odew jogo maonge nyalo. So mkiangalia hapa hata vizuri wamefanya kazi mzuri sana. Wazazi wangu wamepata mahali pa kulala. Ukiangalia na huko nyuma venye walikuwa wamebomoa zile manyumba. Hii mvua venye imekuja hivi hata sijui hata wangekuwa wako wapi sasa. Mimi nashukuru kanisa sana na pasta wangu pia namshukuru sana. Na watu wote wenye wamesimama na sisi. Juu hata kijiji pia imesimama na sisi, wanasaidianga chakula. Juu unaona sasa hii hatuna mahali pa kwenda. Sasa nilipata mahali ninalala, kwa maana hakuna mahali ninalala. Nyumba na moyo yote hakuna mahali, hata watoto tunalala na watoto tunalala nje. Mimi nawafikia asante kabisa, na tena muendelee na huyu rock kabisa. Tumeweza kujitahidi na tukafanya nyumba hii ambayo mnaiona hapa, kwa sababu hakika watoto hawa mayatima na wazee hawa wangeweza kuishije kama si kuweza kusaidiwa. Kwa hivyo naomba tu ya kwamba serikali yetu nayo ikaweze kuhimiza at least kesi hii ikaangaliwa kwa undani na zaidi kuwapa ulinzi, kwa sababu wakati ambapo tunajitahidi kufanya hivi, we are also expecting the leadership, the area MCA, the area MP to come in and see, because we've come a long way just because of the church, but we also expect the local leadership kusimama kuhakikisha kwamba wanaendelea kwa maisha ambayo yanastahili ili watoto hawa wakapate kuwa na future.